Nikech sani gima aneno nyithindwa gikendo to githo piyo to giwe mon manyiri. Mon manyiri gi pod nikod ngima mopogore kod mane wan kodo chon. Nene ka dichuo otho tibetie liel kanyo jodala jo jaodi ni ema nong'ad kaka gidwa bet kodi kaka gidwaro ritore kodi to duto nene teko nie lwet ng'ama dhako. Nikech ka dichuo otho kiseike chieng' miywe liende tiluongi iketi piny. Jodong gi kata wakin makanyo kata wuon odu jobet piny tiwacho ni koro nyang'ane waseyweyo liel mar jaodi. To idwaro nang'o? Ipenji ni idwaro bedo nadi? Koro idong' e lwetwa. In ming'ado bura. O mondo koro ing'e ane ka ibiro duoki, ibiro teri, koso idwa timo nang'o? To in wach miwacho ema tiyo. Kiwacho ni ee, to gin kod rusa mar dwaro ng'at mabiro e odino. Mok iyier kendi. Ok iyier kendi. To sani mon wadhi e ba, iyudo odianga buk moro kanyo, iywari kodo, iluro kodo, ma kata jodala ok ong'eyo, to ni nisetiekori koro wiyi dhi liel. Kacha ne wich ok liel, wi dhako mane jaode otho ok liele nyaka chieng' moyudne dichuo manyien. Koro joduto ong'eyo e gweng' kanyo ni ng'ane ni kod magugu, en kod ginene, liel pod oywago chuore. To sani dichuo iiko kawuono to kiny ndalo 3 4 to agwati moro osedongo omenore kodi e ot. Magi gin gik makelo ginene, chira, to kelo kota tuo, kelo kota lal mar oganda. Oganda walal gie sani. Mama gi duto gin gik moko madwaro mondo ji obed piny mondo owachi. Mar ter cha tinyalo non bubidhe buduoke kare.